Erokamano ahinya. Ewi mano Zacky ang'e ni nitiere koda wach ma bende dwaro medo, kata kamano nyaka wanyise nyikwa Ramogi Jwang', ang'e ni thuolo bende ringo matek. Winjruok mano mar G to G. Odiochieng' ma kawuono jatend piny nitiere e kaunti ma Kisii to bende nowacho ni winjruok mano mar G to G oseneno ka nengo mar mauta e pacho kae ok omedore ahinya kipimo koda pinje mamoko maoko. Nikech wacho kata mana ni mauta ma bende nochopo e pacho ka, wacho ni nokadho ataro mano mar chal, mano mar pinje mamoko ma bende samoro onge kata mana mauta. Kukumuni ilerne gini G to G ne winjruok ne en marang'o? G to G en mana government to government. Tinani government chiluongo nang'o gi dholuo? Piny owacho kata sirkal. Piny owacho gi piny owacho. Tinani piny owacho mar Kenya gi piny owacho mar oko kuma wayude mafuta. Tinani G to G components mage gigo mantie iye en ni price miyudo go mafuta is wawach ni predetermined and fixed. Wawinjore ni ibro miya mafuta makama in this intervals, odiochieng' makama godiochieng' makama e pesa makama e pesa makama e pesa makama. Gimomiyo fixing pesa no is important en nikech nitie gima waluongo ni forex fluctuations. Tiende niya, foreign exchange fluctuations, nikech sama daktari wacho ni mafuta wa import mana dier waonge mafuta Kenya ka owuok oko. Sama owuok oko to owuok e territory ma kanyo sirkal nitie, to sirkal control mafuta no. To Kenya bende sirkal ema nigo teku mar kelo mafuta, iwinjo. Koro giwinjore ni ubro miyo wa liters maromo kama to wachulo pesa machalo kama. Gimomiyo price no is important, iyudo ka dollar kawuono is exchanging at $1 against 129 Kenyan shillings. Samoro iyudo ka dola achiel dhi malo kata ne chien kacha ni no kana en so fragile mane nitie sama nochopo nyaka 159 mochako duogo nyaka 129, ingawa no koduogo kama ne nitie before, but at least kanyo sebedo stable. Tiende nao kwa fixed price between sirkal gi sirkal, kata dola no dhi malo to pod wakonyore nikech ni wasewinjore niya wabro time at nikech sama u fix rate price to fix at current rate. Muwa winjore ni an ibro miya machalo kama odiochieng' machalo kama the current rate. Current rate at the prevailing rate, current rate mar odiochieng' no. Koro current rate mar odiochieng' no emikawego. Koro kata kama mafuta bro bet no, kata ka bro bet ni dollar will change. For example, kad watiyo gi $2 to bring some number of liters. $2 129 by 2. Money bro around 358 thereabout. Monda akel mafuta. Lakini kodhi malo, let's say odhi to 150. Let's say katamana for 300 per liter. Bro ni kuro dhi 600 mondo ikel gini. Iyudo ni change ruok mar dola, ka dola nengo ne omedore to kata mana wan bende kaka wadhi omiyo timre nade omedore. Koro ang'ono ma sirkal ne temo timo kanyo, otemo timo no fix prices gi mondo ka gini biro to biro in a favorable price ma nikech remember ni nitie gima iluongo ni cost shifting. Mani ng'e ni konyo mane landing costs. G to G no konyo landing cost. Ni kako biro mochope port of Mombasa, mochope ma ito ang to obedo cleared to chope stores mag government. From the stores mag government ko biro irwa mochop nyaka ir retailer penka. Koro iyudo ni kanyo the dealers bende mede margin margi moro. To kowere gi margin margi tiende ni profit moro ma gidwa loso kanyo nyaka gimedi. To kopogore gi mano nitie cost mar transporting it, nitie other cost ma koro loso the final price mwayudo at the pump. Tiende ni kata retailer is considered. But what is the government trying to do? Otemo timo ni mondo landing cost obed constant, kata obed ni is favorable. Ai koro kochopo ka koro obire pumps magwa kama wayude to koro government yudo ka control kanye ma koro a price coming in mondo giwache ni in kaka retailer okoyie ni medo profit margin mari mokalo kama kata iketo maromo kama. Koro G to G konyo price stabilization. Mar ariyo okonyo dola marwa nikech sama dola no omedore any other thing kopogore gi mafuta beche dhi malo. Ka exchange rate obedo marach ni ka Kenyan shilling o weaken obedo ma weak kata obedo ma nyap,
against other currencies to tino ni kata mana any other thing mwa import bi wa import bei marach to kwa import bei marach ang'o matimore nitie gimiluongo ni cost shifting sama wono halo in ka cost mare mar transporting goods from Mombasa to Nairobi ng'ano machulo bei no odhi kete price mara machulo sama nyiewo mwandu. Ero kama na inya ka pod ontiere winjruok mano mar G2G winjruok e kind sirkande makamage odiochieng' ma kawuono kweth ma kwedo